Kauthuli marwa chenro mar kakacha waikoni weche manyien manayo machuok. Nyinga Lydia Okeo. Jatend piny Kenya William Ruto to akod Prime Minister ma Singapore Lee Long yore mag bero tudruok ohala kod chenro mag dongruok e kind piny Kenya gi piny ma Singapore. Kenya geno yaro chiro ne mwandu mawuok pacho kaka dhi e pinje mag Asia ka okalo Singapore. Jotelogo bende nodonje winjruok mar bero chenro mag tudruok e yo manyasani, bero kor lwasi kaachiel kod jiwo tiegruok e kind jotije piny owacho kod jopuonjre mamoko. Winjruok ma kama biro mana odiechieng' achiel kende to Kenya jiwo chenro mag reso kor lwasi e twak ma osebedo ka dhi nyime e piny mar Afrika ma milambo. Similar views on the challenges faced by the global south. We both worry about growing geopolitical tensions, rising protectionism, threats to the multilateral trading system, inflation, pandemics, and climate change. We agreed that it was important that countries continue to work towards building linkages in the digital economy, cooperating on food, energy security, and sustainable development. The President and I reaffirmed the warm and long-standing relations between Singapore and Kenya. Minister Long and I committed to having an annual high-level meeting consultation on our collaboration in financial services and ICT sectors. The financial sectors will focus on climate financing, while ICT will center on digitization of the economy, including raising the capacity of micro, small, and medium enterprises to make them much more efficient and incorporate them into the formal economy. These core areas form the basis of our strategic partnership for the benefit of the people of Singapore and the people of Kenya. Kama chielo nyakora mgajuang jatend migao mar thieth Susan Nakumicha ogolo chik ne jotije duto e bad migao mochung' ne keyo gige thieth KEMSA mondo mi odok e tich kata oduogi tich e PC magi kochakre kiny. Wachore ni jotije moko makwan gi ohewo 200 osebedo kani pacho to pod chao manosara. Tend KEMSA nochiko jotije go mondo mi odhi dala bang' apedha manotime KEMSA kaluwore kod mibadhi e keyo gige geng'o landruok midhusi mar COVID-19. Nakumicha mane lose kinde mano oyango board manyien mano mar KEMSA osingo mar kedo gi mibadhi mosenano e dulno mar KEMSA. E lokruok mar tend KEMSA Andrew Mulwa noyier kaka jata tije e yor kojolo ka obiro tiyo kuom thuolo mar dweche 3 kapok oyangi poth mare e komno. Jakom mar board manyien mar KEMSA Irungu Nyakera. Tomorrow 8 a.m. It does not make sense. It is irresponsible to have paid over 200 people for 2 years, them sitting at home in the name of COVID. Yet we all go to our offices nowadays. Kama chielo jatend migao mararita Kithure Kindiki osingo ni piny owacho biro bero ngima obila koting'o obila makicha NPR kolero ni kochako tarik 1 dwe mar 7 ibiro ketgi e chenro mar okuma mar thieth NHIF kendo neno ni omigi wuoch mag obila. Close alap maki malel Baringo North e county ma Baringo e kinde mano tele nyasi mar sidho gudu ne obila makicha 200 mano otieko tiegruok margi. Kindiki wacho ni serikal dhi ndiko jopuonj 50 Baringo North kod mamoko 50 Baringo South mar weche somo kendo duoko piny nyithindo manyalo donjore e timbe mag kuo jamni. Kindiki golo siem ne ng'ata ng'at mabiro dok ne jokuo jamni ni biro romo gi bad chik. Alafu tunaomba wale tuko kwenye hili wamesema tunaongea tu upepo, lakini leo nafikiri mambo wale wakaidi. The best solution kwenu ni kuokoka na kwenda kanisa na kupatilisha mwendo wenu. Otherwise tumesema serikali lainisha hao wote, kwa sababu mkora ni mkora katika nchi. Hakuna mkora ya community fulani. Our National Police Service officers, the multi-agency teams here, including our partners in this effort, the Kenya Defence Forces, we must make sure that these places remain out of bounds for bandits and criminals for the rest of our time. I would like to announce that the government has released 100 million for the rehabilitation of all the schools that were affected in Baringo North and Baringo South by banditry.
The money has been released, and our officers from the Kenya Defence Forces will help us in the reconstruction. County Makisi Nyakoram Gajuang Governor Makisi Simbarati opogore paro gi Commissioner Marobila ma County no Manjere kaluwore kod nok mararita Kisii. Okang' makama biro tok jariemb pikipiki moro nonegi odiechieng' alanga. Kolose gwenge ma Choge Borabu Governor Makisi Simbarati oseo migawo mochung' ne arita kwe County Makisi kuliekoni ne ok gikawo okang' mar mako achije ma itudo gi nek makamano koriwo josiasa moro mawuok e kar chung' od bura ma South Mugirango. Commissioner Makisi to Manjere kar kokore to chiwo siem ne moko kuom josiasa e County Makisi mosebedo katiyo gi rawere sekta mar bodaboda mar nyayo lweny. Tumedhibitisha kwamba haya makundi ambayo yamekuwa kifanya fujo katika town hii sio vijana wanafanya peke yao. Ni vijana ambao wanapewa msaada wa kifedha na wanasiasa wa county hii. Na sisi tumesema mkono wa sheria lazima ufuatwe. Licha ya cheo kile huyo mwanasiasa ana hold hapo. Hatutakuwa na town, hatutakuwa na county ya fujo kila siku. The law is very clear, irrespective of our social standing. Tumemweleza bwana county police commander afanye kazi yake. County commissioner, don't hide anywhere. Come out, tell us if you have arrested this one criminal who was organizing the killing of the doctors in South Mugirango. He has come down, indeed. He has killed somebody in town under the watch of the police, under the protection of the police. Therefore, my question is, Kindiki, what do you want to tell us? Is that, are you in charge, or you have given instructions that there should not be peace, there should not be business as usual in Kisii? Why is it, be it is the governor, be it is who? Why can't you ask these people to record? What nonsense is this? That somebody is a leader, I don't know, in parliament or what? We can't accept. Kwa Kisii ateri County Mahombe Nyakoram Gajuang kama Jadolo Joseph Chenge mar kanisa mar Jerusalem Moar ochwale doho mambita kawuono kachiel koda cheje mokabirio. Jadolo manyocha wacho ni entire kod koro manyaka chop ne jatend piny Kenya William Ruto endalo 21. Jadolo nonyocha omake kod jalupne moka 11 e alwora mar Uri East Sublocation Lambwe County Mahombe kalore kod apisa mar okwach kich Rabed Kavod jayalo no machenge no maki kaluore kod kido magalagala kinde magiromo kaka jokanisa. Wachore ni jayalo no bende jaloro ne jotuo ka olemonegi kama kokuomgi ok dhi ute thieth ni ilemonegi. Kindeni ma pinyo ikore hingo odiechieng' nyithindo malal. Report koro wacho ni nyithindo 6,374 lal higa ka higa e Thurka. Commissioner Marobila Wilkis Tanyayo nosiro report no kowacho ni nyithindo mathoth lal kata lipodegi ok chop ka obila. Nyayo wacho ni en ting' ma jonyuol kata jorit nyithindo mondo mi ogo report ko obila seche ma nyithindo koduogo pacho. Omeyo ni nyithindo moko itere pinje mag libamba kendo ipuonjo weche mag njore. Odiechieng' nyithindo malal ihingo tarik 25 dwe mar 5 higa ka higa. Thoro mar wach en jiwo oganda mondo mi onywak lwedo e chiwo rit makare ne nyithindo. We are going to submit and most of to start IGAs by being sponsored. The factors that can make a person or a child go missing all married to each other, one way or another. If you are having a family dysfunction, you could end up depressed, you could end up with mental health issues, you could end up running away. You could be running away from poverty. Drug abuse and alcohol problems can also make you run away, or can make a child become a runaway because
maybe the family does not approve of them, or the method at which they're dealing with this issue is not sitting well with the child, so they would decide to run away where they can practice this with the good ways. The figure the children's service have is the correct figure of any missing or lost and found child in Kenya. If a child is missing and has not been reported, then we don't capture it at all. We don't know that that child is lost. That's why we are encouraging people that let us have information and share it. What I would like to say is the issue of missing children is a problem in Kenya, and it's not just unique to Kenya as a country. It's also common in other developing African countries. And this is because it's an issue that was never spoken about before. And right now we are in a good space because the government and different partners have started talking about it, and now we are making headway and progress. Part of the things that we are looking at is we are trying to look at, through the government, to create a framework, a model framework of operations for missing children. Pinyowacho mamalo hoye margero hinga manyocha umukore kendo miona makanya boli mumomao kelo midhiero maroula na ogana modaki alora mathidhia mayala e county Masiaya kod Budalangi e county Mabusia. Kwa yango wachno governor Mabusia Polo Tumo lero ni jatend migao mochung'ne tije Uganda Aisha Jumwa osingo mar orojo NYS kod tingni mabiro konyo hegero ingano. Etende county Masiaya Sarezuguna mano chunga ilo governor James Torengo ko negise ango gik mowinjore otim mare sojo piny kalore kodoula mane omonjogi. Ekieno county commissioner Makojo na Mabusia Kipchumba Ruto jalopa county commissioner Malego Songa Robert Ngetich osingo tiyo kanyakla neno ni tijino otima eyo mapiyo. Working together to ensure that our people's lives are restored to where they were before, but also to ensure that this problem is addressed so that in case it rains again in the future, it does not reoccur. Also, we need to bring the community on board so that they appreciate what those who are downstream may be having challenges with water, while those in the upstream may want to retain, may also have issues with the water. So it is something that we did the joint so that all the communities, both in this Yala ecosystem, are brought on board so that we can address these issues comprehensively. And we have agreed on a raft of measures to be undertaken by national government, county governments, to make sure the problem of Kanyapoli dike, which passed some recent days and affected livelihoods downstream and even upstream, are going to be solved. So we have made an appeal to the national government, specifically the State Department for Public Service, to bring some equipment to make sure we reconstruct the dike as quickly as possible. The upsurge of mosquitoes because of the environmental interference is also there. So other sector players, we are helping with mosquito nets, but we also need to start doing preventative medication to mitigate on that area. Those are the kind of things that we are doing. And then, of course, to find a long-term and lasting solution to this problem. Bengi mar cooperative lando yuto mar silings bilion 6.1 ethuolo madweche adek mokwongo mag higani. Yuto makamano en medruok mar 5.2 okawo pim kod siling bilion 5.8 mane bengi no yude thuolo machalo kamano higa mokalo. Ratije mar bengi no Gideon Muriuki wacho ni giseduoko piny omenda magitiyogo e tayo chenro mekgi kama kura 9.1 mag omenda ma oganda keto kata gole bengi no timore ka okale yore manyasani kaka yor mbui kata ATMs. Kata kamano bengi no mantiere kod bede 187 no ya obede moko adek e gwenge ma Makuyu, Hindi kod Bamburi chak mar higani. E pautu Kenya koramga juang Real Madrid joloch mar UEFA Champions League ne oneno matek Etihad ka igoyo gi gonde 4-0 kod Manchester City mano thicho gi oko tuke kendo yudo thuolo mar donje finals mag biro rakore kod Inter